every Wednesday tuko live na MC Omari na Adwani kon jogni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. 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 Alright, mano iluongo ni Bonny Nyyaila. Ogolo ngoma manoma sana. Ogolo, en video moro makali, en video moro mabeking'i, be osute loka, be osute ginene kachichi luongo nango Mombasa. To be osute kachichi. Iwinjo gi tam mar osute no. Osute jaman. Iwinjo, koro ineno Kenya to in Japan. Ineno Kenya ito in Japan. Ikawase donjo kacha kore ni ati every Wednesday tuko live. Kaka wuono to wan gi Bonny Nyyaila. Idhinge mang'eny about him. In gimodwaro ni team no kacha inyalo share this thing. Kasto, ikri comment midwa penjo kacha. Minwa ele inyalo kwayo thum midwaro. Ya mama we ikwe na chunya wewe mathum makata kiwinjo kibedo gi jodongo mos en thum moro miwinjo ka donjo nyake en thum moro madonjo nyake chogo thum minyalo bedo gi nyithindo miwinji thum mara ngata there is a time manatimo ne Elvis original jomoko ngene Elvis word Phoebe no kora ni nitiere music for ear to ge music for the soul koro mage music for the soul music ma last aneno kangiye kachacha it is having over 64,000 yeah 64,555 mago viewers ingama neno gini ende inyalo dhia e mbui timanyo Bonny Nyyaila Bonny with double N BONNY Nyyaila idhi neno video mamit maratari mogolo gi John Jr. ma kolabo mogol gi John Jr. mit maratari nitie moro mabiro trend anige kaka angama timo gik moko mo trend nitie moro mo niketo ga gi mbarambamba embadwa manye iluonge ne Selena Selena be ne mitnde embadwa na ketnugo kacho uchak winje maten Selena Selena, huh? This is Joe. Say hi, Joe. Okay, we shall say hi, don't worry. We shall say hi. My lungo de Selena.
Bonny? Wapari endalo. Ageni jiongea gi koko gi chikruok. Kawuono onge koko. Kawuono nene miel paro mamit ni Omari jawangla. Omari wangega gi chikruok. Kawuono onge koko. En thum moro mamit. Thum minya wacho Kisongo. Ng'eni nitie thum moro malawi wacho Kisongo. To ge thum mipapo kiwacho ni we milori koda dhi kucho. Koro mage thumbego. Iwacho ni thumbe mag soul. An makelo ni chenro ni pile ka pile iluonga ni MC Omari Nash, kendo wachake saa 4 mana kaka pile nyaka machanga. Sani kaka koro segol kafyu ni endi, koro wadwa dhi nyaka machanga. Aneno ka ji osedonjo kaje chendo. Rashid Musiepa mani luongo ni Rashid Punda Kapunda, Punda Jasonga. Aneno kacho kora ni big brother you are going for. Omena ji ukasaga mani you are going for. To ng'amia transport adhi go fund. Onge. Aneno MC Japetro muchunge mtambo kacha. Uko nani bro, uko sawa, uko sambamba. Ene magno bikao somo comments kaka pile. Adigena wene ga Japetro somo comments. Meanwhile aneno ka jikona kacha ni Omari sang'eny, ini wuoyo ga mang'eny. Kawuono kadhi wuoyo mang'eny, adwa na arwak wendo ma kawuono iluongo ni Bonny Nyyaila. Kanyi wacho mos. Na yo maneno kokunjore godo, okunjore godo waiting room. Yo mokunjore godo waiting room. Kuna ni koko jadwen. Agna penje. Nateri dala. Wachore mbele modene kaka joluodhe ga dala. Do ya kaide gari kodo. Mani luongo ni Nyaseme Kodongo. Nyaseme. Meanwhile, Ameru Paroni ni support wakacha by subscribing to our YouTube channel. The kacha luongo ni MC Omari Nash. I have to celebrate and I have to thank you so much because you've been our supporter since we started, and I see we are growing. That's very great. Today I have a serious man, a very serious guy, talented, and most of you I know you are yearning to see this my brother from another mother that is so talented. His songs has been trending so far, and maybe some of you have not gotten chance to see him in the platform, and so today he's here with me. He's called Bonny Nyyaila. Kwa wale ambao wanaelewa Kiswahili nawaambia kuwa leo niko na msanii maarufu sana kwa jina la Bonny Nyyaila. Hata tuelezea pale anatoka na afanye introduction kiasi. Jina yake kamili pale anatoka, wakati alianza muziki hadi pale tunamuona kwa video, filamu na hizi vitu zote. Bonny Nyyaila ndani ya nyumba. Inyalo kwa etho midwaro kacha. Inyalo kwa etho midwaro no ticket ni. Inyalo penjo oduoki. Inyalo kono wajatho midwaro next platform kaindi. Ako ni ma endi at the leading Luo channel. Makoro kelo ni jo artist magwa. Wadwa ni ngegi. Okwayiero ng'ata wakelo upcoming, wakelo downgoing, wakelo status, wakelo bwana wako tumbwana. Ilongo ni Bonny Nyyaila. Bonny ndani ya nyumba. Ingama winjo wakaje chanyalo subscribe manaka kireno no endo share with your friends. Ngoma taratibu.
Ar kuma na kungo nene video ni en kuma ji okete gi mbarambamba. Nikete ne how Luos shoot versus Kisii. Koro mbarambamba ng'ielo re dhiang' to imbende. Mit pada tayo man. Alright, angeni en sama koro ji dwa nindo nikech aneno ka chaka sa osedhi mang'eny kendo en aneno ka chaka en past saa 4 mano nyiso ni otieno bor imedo ga gi nindo. Nitie osiepe moro ma wacho ga ni otieno bor to onge lanj. Koro kadwa na ketu mang udenyo chiemo rume yu kapok wendo mana aluongo ma is the guest pok owuoyo. Adwa no wachnu nyinge kumoyae gi nonro ne matin kasto obiro dhi mbele. BONNY NYAILA. BONNY jungei kaka BONNY NYAILA. But mane nying masani ka ururi pesa to nyawuok gine e simo mi. Yeah, and ni ilunga ni Boniface Nyaila Obala. Okay. Yeah, koro Boniface mana change to BONNY. Then Nyaila ena Nyaila kamano. Okay. Yes. Okay, complicate go onge gima duong mo change. No. Ano siepe na gin jok mo complicate things. Kata ani luonga no Omari Nation. Kore maluongo ni Omari Nash. Dogi jo kawana kodi line. Koro BONNY adwa ni kono matin sigandi mar thum kaka ne chako makoro ichopo kaende. First kapok wagike sigandi mar thum ingeni mondo mi chope thum nitiere the home place kumeyae jomoko piny ya BONNY ni jakanye yawo. Okay. Ilunga ni Boniface Nyaila Obala. Anja Karachuonyo Kanyaluo Kowuor. Homa Bay County ma ji mang'eny to bro wacho ni Kindu Bay. Koro Kindu Bay mong'ere ahinya. Yes. Ikoro ija Homa Bay County. Aja Homa Bay County. Inawiti basi. Anawiti. Okay. Koro ichako thumiga mane ichako thumiga mane makuri bedo jathum ma at least ng'ato ng'eyo manya wacho ne BONNY NYAILA. Okay, music nachako ka ntiere school, primary school. Okay. Class 4 ne wasedonje music festivals. Okay. Ne watimo set piece. Class 4. Class 4. Okay. Nawero soprano. Mano higa mane? Wachang'eny gimoro 90 something. Yes. 2002 kore ma bedo soloist mar school manantiere no. Okay. Koro tuo tu king'eyo ng'ata mane nie music Nyanza to okonyal tamore ng'eyo sorani eri. Ne an ga soloist mar skunda mano Kowuor primary school. Waketi modo ameni adjudicators mono timo gino ne. Kane in adjudicator tu you should be knowing this face. Yeah. Koro tuo tu I got the best soloist in Nyanza region. Then katiko primary school to nadonjo high school. Koro high school benatimo mana Kowuor secondary school kanyero. Yeah, koro Kowuor I had my team mar natimo folk song gi sacred text. Koro ng'at mano timo music ong'eyo classes go 391B to ge 271. Koro high school gin 371 gi 391. Okay. Koro kanyo ne an gi team na natime training mana train gi then wadhi nyaka yeah we managed to the koro kanye ma katiko ni adwa ni mondo adonje thum kabisa mondo college mokwongo. Koro nadhi e college atimo puonj. Yeah, nadhi atimo puonj. Yes. No, primary level. Train bondo. Yeah, kuro from Kanye Martin, I got a chance to work as a teacher. Koro nadhi Tanzania 2015. Yeah, kora punjo kanyo then chieng moro ka antiere class to adhi staff from articulation. Kora ang'iyo handling English. Yeah. Koro lesson mar dia class dia simba kama lunch time kama jana moro lo ni John Kelly nogologa video ne moro kanyo. Koro na watch video comment no kete Facebook
kan ng'iyo kata mana composition and everything. Koro kana keto moro mana an kode koro college I of Limpopo songs. Naeroga wende Limpopo nyaka sani. Koro negi nickname magani Limpopo. Negiluonga ni Limpopo. Moko luonga gi artist moko mag kendo mag luo kanyo. Koro jamano nonyisa ni bwana, you can do better than this. Top a class. I got hurt. Koro at the same time nabedo ga encouraged. Karo nyisa ni top a class. Koro ka no chuo but on the other no side. Chuo but no motivate ya. Koro ntiere gimoro mana nega kuoma mane asebedo ka lingega kaninde. This was 2018. Yeah, 2018 around March. Emane o place that comment. Koro adhia chako chat kodagore bana wach me wacho ni joko chuoya. To isa ni bana ingeni ni ga anangeo ga ni immediately after college to ne dhi chako mana record songs gi moko. To poka neno inyalo wer moingo ngano. By the way, I big up osiepna iluongo ni Evans Opere. Jakoyugi. Evans Pop. What you need for big up bro. Yeah. Koro at least ni chiero gimono ni yeye. Yeah. Thank you so Koro Evans be no motivate sana. Koro the same year dwe mar ang'wen emana wacho ni no. Adwa timo production. Then gocho ne apenje ni to ng'ama notimo ne jamani gineno wende no ero. To nyisa ni luongo ni Deno Ngwasi. Koro na engineer ya. Koro na yudo number Deno ma a communicate kode. He made for me some beats. Oro na was up. I used to practice with them in the house. Koro gi friends ga moko ariyo, John Bosco Kundi to gi Devika Muga. Gimbe gin jopuonj ma the good friends of mine. Are they still in They are still in, one is still in Tanzania, but the other one is here with me in Nairobi. We are back to Nairobi. Koro mane wachako train gi beats go, watimo wer moro ni Yawuot Kowuor, watimo wer mar Nyamasai, watimo kod gi wer moro ni Kevin Sodongo, watimo Valentine Odek, then watimo Ganga. Yeah. Koro, are all those songs in the YouTube? They're on YouTube. If you check YouTube, you'll find all of them. Okay. Yeah, all my products are on YouTube. Yeah. Koro, ka se gocho ne Deno omiya beats gi wa practice, then dwe mar ang'wen ne wan gi holiday moro kanyo for a week. Mano 2018. 2018, okay. Yes, ema wabire to watimo production 5 songs. Yeah. Koro atimo production achaka dok kendo TZ. Koro that very year bene wan gi graduation mar both secondary and primary school. Koro nadhi atimo rumba song. Yeah, I took some beats mag Luo, Limpopo International. Nadhi atimo loso na nyithindo ka. Ma nyithindo no perform. Yeah, nyithindo ma no perform live. Koro ji no here kendo people appreciated that. Ma kanye maji koro chako insani bwana, you need to do music. You need to do something. Yeah, you need to do music. Take music as a profession. Yeah, and you need to take your time and dedicate your time to music. Koro mano 2018 ema koro 2019 awuok 2018 December. Around mara par kanye mawuok e Tanzania koro aduogo Kenya kae. Then achako record koro Aselina. That very year marade gi John Jr. To anyise thumbe mane an godo and omiya advices mabeyo sana. I can say ni he has been a mentor. John Jr. Johnny Jr. has been a mentor, and that guy, that guy is a serious guy. He's very wise, he's very talented. Kendo is ever ready to assist. He has never disappointed me. Koro, the first meeting manabede kode, he gave me a lot of information about music and how I can go about it. Yes. Koro kanye eroma 2019 achaka record wer mara Selena. Ma shoot video ne that very year.
Or 2018? 2019. 2019. Yes. Ingeni Selena no duogo koro ochapo piny kabisa. Mana in fact This year March. Or trend seriously. Yeah. Everyone was putting it on status. Yeah. Wengine wanaiweka Facebook kila mahali. So unajua on my side I thought maybe igole this year kama to maybe late last year. No. Selena was recorded in January 2019, I think so. Okay. Yeah, then the video was launched in July 2019. Yeah. From there, I got some shows like Luo Festival. I had you've been to Luo Festival? Yeah, 2 of them. Okay. That was my first live show. That's in Kenya. In Kenya. My Luo first Festival? Luo Festival. Your first Carnival. My first show. And I have to thank Jalango for the opportunity. Also, Jalango is also your friend. Yeah, he's my friend. He's a mentor. Yes. Those are the guys who have been participating to ensure that our Luo artists are making it big. Actually, on you know, even Jalango himself has been a mentor on my side. Sure. Though we don't have that close contact with Jalas, but I love him so much. In fact, I follow him. I follow that person to the latter. Yeah. Everything he does, how he talk, everything. In fact, if I just get information that Jalas will maybe be hosting someone, I must be the first person. Because we have to learn from those people that started. And actually, I love Jalas. On my side, I love him. He's a serious guy, and I have to say that he has been supporting our artists, not only Luo artists, but also the entire Kenya. In fact, he has been supporting not only artists, very many artists. Jalas has been promoting all the capabilities. Yeah. Go you do koponi in gigi moro maybe in a businessman. Jalas will at least boost it to be a bigger thing. Yes. Jalas, where you are, we salute you, man. We big you up, Vijay. Yeah, Koro no me opportunity mar performance a Luo Festival. And it was your first time. My first time to perform live. My first time. How did you feel? No, it's something that I was used to. You know, I grew up seeing the crowd. Then kendoka antire baraka inje punjito that the confidence is there. Now I get your but the stage for the first time and having a Luo Festival in mind that you're going to entertain the Luos, you know, Jaluen ngamongeyo thom. Ongeto. Jaluen ngamongeyo thom. Onyolge entertainment. Yes. So they know it. They understand it. Koro no shortcut. You just have to do the right thing. Perform. Yes. Okay. Koro nilijikuna kichwa lakini baadaye tuliweza. Paka the second one I got a chance. Wadhi kendo Lake Basin Mall. Lake Basin Mall. Benocha kwa goyo. Koro maganyalo wacho ni the big events must perform Kenya ka. Yeah. Then mtire kendo weddings, togi mamokogo. Koro performance ma achako live performance last year dwe mar 10. Yes. Kora timo kamano ero, then koro kochomo January to we made some arrangements mondo mina launch album na mokwongo no. Yeah. In 2020. And you all know what happened. I know. Koro 2020 kano biro to now they were cancel all live performances and we embarked on recording and branding. Yes, so that has been my journey. Okay. Were you also in the list of this Luo Festival that was cancelled? No. By the time they were making the list, I think I was in Dar es Salaam. Oh, Dar es Salaam. Yeah, I got So you still have a connection? I have. I do get contracts. I go train some guys. Okay. Apuonjo nyithindo, apuonjo jok madongo. Yeah. Nitiere jok mayudo ka ng'ato dwadhi kata mana gine no dwadhi oko. Koro nitiere test moko magetimoga. Koro we do coach them on how to handle such tests. I know I'll be your student very soon. Welcome. Maybe endo mano iluongo ni BONNY NYAILA okono matin stroche marathon nyaka koro kumochope no endo kendo koro aneno kachacha endo kose kalo dakika moko machuok adwa ne jathum oywe matin wadhi break mondo nikech aneno ka comments odhuro to an gi
ng'ama dhi somo comments iluongo ni MC Japeto. Iluongo ni MC Japeto padi wuod puna poche. Kikidhi stay tuned nikech wadwa man somo comments kaso waduogo Bonny Nyayla dhi medo konwa mpaka ni matin. Bonny kwa duogo. Yes. Adwa ni kona niya. Because ingeni i brief, ikete ma brief. Yeah. Iwacho ni bwana John Jr. has been my mentor and Jalas is also a good friend of mine. But there is somebody who is struggling somewhere to at least meet John Jr., at least to meet Jalash. What will go ikono matin kaka ine yudo connection, because I know it was not that all pap you having Jalash. Pap you having John Jr. Don't omra kiko kumine ni itirero. What will go winjo? Jamani en jama magolo gik maler nikech en gi mentors madongo. Winjo Jalash, winjo John Jr. to gi moko mapoko wacho. What will go kwa break? Okonwa ni how did they meet with Jalash? And how did they meet with Johnny Jr.? Oh. International. Wengi wamesema umeniroga, kiera ni nyathi mwalimu era ni nyoka na pima, itoyo chunyae nyakimoni jape kawan kodini ya mamae. Bas mana kamano nyikwara moge Joang. It is the hour, it is the minute, it is the time makoro winjo bene wasomo nu e comments magu. Mana kamano an kara nyinga giluonga ni MC Japeto. Mano Japeto padi word puna poche. A man not bound to suffer or suffocate. Lalo taman terebo kada bilonge jela Nairobi tinga kek ne jomorane wiye to bagi jomora anchiet gwedo bona data which ni sama dai we to break tugre live maneti wuode the youngest names with the longest name so far. We are doing new comments achela igene Sharaj kaki wajo ni otieno bor to onge lunch otieno bor onge lunch. In fact man kumia telo ma very soon aneno kaka 2022 osechoponi an nakwayo umana telo mar ginene mar mondo mi atelo mar DDO mani ngene daily drinking officer. Kaya telo mar DDO uduogo mi atelo miluongo ni MP to koro mer pile. Oya som comments ngene masimu mawachne rach mae makora dwa somo nugo comments kacha aneno ka Brenda Fasi all the way from ka iluongo nango ni wato jo Toronto nene Toronto. Brenda Fasi, we salute you. Thank you so much for your support. Aneno kacha ka Paul Youthman endingeni comment ga pile. Paul Youthman amor kodi kabisa ngama chielo kendo kacha maneno iluongo ni Alfred Owino all the way from Migori wakiwa pamoja na Rama B Mago team Migori. Naona pale pia tuko na nyingine tek Adrian Joel. Bado nyinga mawoi Adrian. In fact 20 ngani nyala beni onyuli mana 2021 ka ndalo makoro revolution osedonjo waseyudo nyinge manyien meke ginene meke jaman. Adrian, thank you so much. Wan kacha ge ingeni comments ge ng'eny ok dang wasom gite but gima nyalo medo mondo gima daher mondo mi akonu en we thank you so much for your support. Keep commenting, keep sharing. Sasa mi yudo ka one live stream kama keep sharing with your friends. You can as well create gimile iluongo ni video watch room. Koro watch room no manyiso ni iloso room kuma ji watche mani watch room. An kamane kaka paro gini watch room en. Koro on your ginene kibedo kama it is on your left, kibedo kama it is on your right. Aro moro matimo nino, aro moni ano bedo nino mani luongo ni share the stream. Thank you so much. In the meantime as we will proceed with the interview. Mani ngena wacho kisungu interview nyaka dhi nyime mana kaka nuwinjo kanyo wan gi jathum
ma ongirore, jathum ma serious in Africa, all over the world. Yes. Yes. Iluongo de international artist. International, ine makore yodo kisungu madonjogo. Yeah, aneno kisomo jok mang'eny kacha chama watchwa amedo paro nene we can make this platform to be bigger than it is, but we can't make it when we are alone. We need our support. We need your support. Sorry. You know kisungu, we need our support. Manu kore an minene ayudo suspensions mang'eny. Koro jokate jo manene sani wacho mani me bwana en ng'wono manyisai. Gima dhiera ni ng'wono manyisai ni dholuto meto wende but kiloko kaka sungu to chalo nyeng nyako ni the mercy of God. Bas, agadi mano wabiro kelo next time. Aneno ka jine kacha chaendo Rashid kona ni keep it at I'm locked. Locked. Yeah, locked bro. Ngato ne ochieng lala wacho ni fire o maibo wango nwa page. Mani luongo no chieng lala. Chieng lala karibu sana ochieng gi team Bokech, we salute you all. Mani luongo ni team Mama, team Belinda Auma Okech. Belinda Okech has been our supporter for so long. Yeah. And we salute you all. All the promoters we appreciate what you do. And promotion does not mean naming ato pesa. Biso moso na jo diaspora. Jo diaspora poka moso. Apple amosi kanyo. Ni wacho ni Apple. Yeah. Moro mingecha wacho. Moro mangecha. Okileng komonde. Iro kuna. Apogo yedi. Diana di imbe wa mosi kanyo. Mano mago ni luongo ne Dorian Parks. Dorian Parks no nego wage pesa ka wan Deep West. You can remember? Okay, ni alofu ma Kenya. Dollars. What $10,000 challenge. Sama ya wanga kacha jidwa dhini. Angamo ni yena moda duoka jatelo. Agoli thumbi. Ane makora yene. Ego na tumba no kade. Gino na nyongo kigaya. Maingeno ko angla miele ne kagmino. Mielo re. Melare. Mini wacho what? Wewe. Di chon. Right, mani luongo ni Bonny Nyyaila ndani ya nyumba. Jama mawuoyo mos apani kata in miwinjo kako wuoyo ok en ng'ama rokne gi wach. Gin jok moko mawuoyo mos kaendo. Winjo ni is a teacher by profession. Koro kikine ni ng'ata mane thum the ni ng'ano or lose hope kata onge gimotim. No, there are many people in this field mariek jomosomo mangi kala tesegi. The other time kana timo ne Aluso Tibim, you also saw that Alusi is having several papers, and so it is high time that we need to respect our artists. We know that most of them are learned, and some of them are just doing this thing because of passion that they have for that thing, not that they need it, or maybe giseluso mamanegi makage temo toge yudo kaka gichiemo. I think you can learn that from different artists mwasebedo kwa timonege interview. And today I also have a teacher in the room, a teacher in the place, a teacher at the chair, and so obido kodwa de Bonny Nyyaila. Karibu sana. Be samiwo kokone yudo gimoro mibilo matin. Donge yudo gimoro. Lakini naka kabilo no bill medore meda. Kagwa tieko. Agni yudo bill get kanyo. Butu kumichieme no. Bill nitiere. Koro ne nitie gimoro mana penji sama kasto iwuok oko. Yeah. Ne, how did you meet these Luo stars that people are really yearning to meet? Somebody like Jalas. Somebody like John Jr. Ma ogik mutimo koro kolabo gi John Jr. Mano nyiso ni mondo mi ng'ato mi kolabo, you are that close. Sure. Mondo mi Jalas pangi a Luo festival, you are somehow good friends. Yeah. So how did you meet these people? Okay, gini en hard work mar ng'ato. Ingeni sa mitimo tich maler, mitimo tich malongo, Yeah. to oyawoniga ways. Opevni ways. Jalango na ng'eyo kane ane high school. Yeah. Mane gitimoga set books. Mane time mana ng'eyega. Very long time. Yes. Ana ng'eye kochako timo gine. Ka odonje industry pod ene gine. Anyalo paro the first day ma Jalango donjo Kiss FM. Yeah. That morning nok adhiga school.
Nadeko. Sure. Koro mano gima ne an ga follower mare are chon. Okay. Nanene ga e Paz, nanene ga nini Buzz yani to gi Pulse. Nyalo paro chon kane dhi e Buzz Entertainment. Yes. Koro nang'eyo ga programs gi kaka ne bedo. Koro naneno ka nodhi bedo e studio gi ng'anene gi this other guy niluongo ni Larry Asego. Nyalo pare. Yes. Koro kanye mana chako ga fuate katieko school. Nitiere events moko mano bire Kisumu podene Shirandula achako gine kode. Koro na communicate kode. Koro chieng mana donje industry to he happened to see my video. Yeah, and people really wanted me to be there. One thing with Jalango en ni ka itimo gima ber ma kendo trend to obro manyi kata seche moko koke manyi. Obro manyi kata last time ni neno kaka mare. Yes, neno last time there is an artist mano manyo Kisumu nikech video nene trend. Koro bro manyi to penji ni to ere kaka inyalo tima inyalo konyi. Yes, koro ambe kana adonje industry to I looked for him. Manyise ni bana ambe koro adonje music atimo kama. To ere gik mitimo to oneno gi. Koro kanye mane friendship ochako bede kode koro in terms of entertainment to gi nurturing. Koro kanye mano chako nurture talent mar music no. Ochako expose ane crowd man adwaro mondo ayudi no. Yeah, koro that's how we met and I think that's how we've been going. Before we go to John Junior. Yes. There is this thing Mosi Bidoga katemore. Yes. On my side, it's not good. Yeah. You look most people ma jalaso sekonyoga. They are not all that appreciative. Nitie jama moro no miyo ga 10k, duogi winjo ni ati sijui duogi yom pesa ni. Akeri benedeno ga mano. Yeah, mano na no kabisa. Nitie Mutumba man. Udugo wacho ni bwana an koro adwa dok dala ni recha yuru ka promises mono meya. Ok gitimre kenade. Nitie different people moko adwa na luong nyingi kae. Or the other side, the other time ne an ga wiko. Wiko ngeni an sincerely an Tumba wiko na kungo winjo from Jalas. Yeah. But the other time ne an ga wiko told me that kichanda ngini Awiko obedo promoted gi Jalas. But the other time Awiko no kona ne Jalas is just a fan like you. Koro iyudoka most people must be boosted gi Jalas, they are not appreciative. How do you take this? Oh, it's not right. Ngeni ngata mo mako lweti. Ngata mo konyi, ngata mo mi chiemo. Kato bedo mana ni okoso ni. To okonego bed gani koro ichako wacho ga the opposite. Ing'iyo ga mana richo ne. And always adwaro ga ni ngata must play a role on your life, in my life, especially music industry. I'll forever be grateful. Kendo ok adwar ni mondo awach negi gimoro marach kata manyalo chwanyo ng'ato. Koro jok ma wuoyo ma timo manogo gin tire gi reason momiyo gitimo mano. But on my side, anyalo mana advice gini onego gi stop doing that. It is good. Mana kaka winjo no eno. The lesson mo learn kawuono en ni somebody must play a role in your life. Please give that person respect he deserves. Yes. Kata be ni koru poguru on one way or the other. Yeah. But nitiere gi kumangano o play momi chopo no eno. Yes. Give me a short story about John Junior. John Junior, I looked for him. Actually, kana chako thum to na ng'iyo the trends. Ngene sama idwa timo gimoro to you must look for the right people. Manyalo mi direction. Okinya bedo ni gogo thum timanyo comedian. Wanyalo manyo mari kanitiere gima dwaro ni mondo ashare kod mari. Nitiere gima mari nyalo discuss koda manyalo konya in terms of music. Koro sama adwa timo rumba to nabedo piny mang'iyo ni to eluo Nyanza waka. Kata nan ga die hard mar Limpopo mar Musa Juma. But unfortunately no sega tho. Kofi Olomide. Mago jok manyalo wacho ni are my role models. Franco Ambulwanzo. But okanyal yudo gi. Yes. Some of them are not there. Are not there. Musa Juma is gone. Franco died long time ago. Franco Kofi is there, but I can't reach him. Koro John Junior is one of my role models. Jok manasibedo ka I look up to. And entiere Kenya kana nyalo ginego. Koro I got his number.
ma I gave him a call. Achako manye kabisa. Then kana biro dala ka to I organized for a meeting, we met. To wuoyo kode. Koro nonyisa one thing manyalo remember. The first meeting I had with John, he told me that this music industry cake, it's very big. It's very big, and I've not even taken a quarter of it. Mane tab manonyisa. Isn't it the cake is very big, and as we speak, I've not even taken a quarter of it. Koro, not a mama na encourager, ni kika feel ni maybe the industry is flooded. Nonyisa ni gini duong, to eno wuon poko chamo kata mana bathe matin. Koro nonyisa ni kidwa ni mondo tim gine kama, to ntiere gik moko monego be ni timango i streamline. Koro tim kamae. And from there, mano was in 2018. 2018 September. 2018 September 16th. Tarika paga uchiel. Koro mane aromo kode anyalo wacho ni for the first time kawa discuss which mag music. Then from there he has been nurturing me. Wadhi kode studio, kandiko wer onyalo ng'iyo. Sama wadhi studio to onyalo ng'iyo ginego to nyisa ni bana lock sky. Ntiere kata time ma koro ogik makwaya nyisa ni jatelo. Gini anano ka ise gine na maber kabisa. To it's right mondo mi gombo ni kiye to watime gine moro kamae. Nyisa ni yam anenda antiere ka. Koro odbedo nyaka time ma wadhi nyaka kode i gari. Ene show. To wadwa ni mondo walos wer mar dichol ni. Mano early this year. Abenda ngi tight schedule. Adwa ni mondo awuogi. Adhi e yore ga mamoko. To en benda en gi show. Koro break matin mowuok no to wabede gine e gari. To waloso ango. Wawere iye kanyi. Ng'eni mago story ma ji ok ong'eyo. Koro mano notimore. Ikon ogo show. Samowuok matin mobire break. To wadhi mbele. Iwinjo. That is a passion. Koro mano timore Ranalo Kosewe. Town. Wuok wabedo kode kanyo wa streamline wendego nyisa kaka voice go bedo. Ka gine ni to wachak wadok kode. Koro he has been a mentor ma anyalo gone erokamano sana. Nikech osemako lweta. Ing'eni ji mang'eny inyalo yudo ni seche moko ng'ato timoni kamano. Kaeto in instead of mondo mi appreciate ichako nene kaka a competitor mari. Exactly. Ngato setematek mo boosti. Yes. But koro on your side ichako yudo ni ng'ani dong watimogo general mechanic. Yes. Koro neno ni is your competitor. Koro that is not the right thing monego watim. Koro I have to appreciate him. Nikech ose nacha mang'eny. Koro nitiere artist bende masetiyo godo. Kaka producers. I have to appreciate Shankiz. Shankiz ose losona gine maber sana. Ose losona thumbe mang'eny. Asebedo katiyo gi mainstream images e videos ga. Ma tich mosetimo ler. Kidhi e YouTube ibiro neno videos mosetimo. Denungwa sibe nachako godo. Album na mokwongo notimo na ma I have to appreciate him. Kidonjo YouTube to dhi winje thum mar Oganga. Koro ibiro ng'eyo ni our guys are talented. Yes. Okay. Ka adwa ne penje matin nikech ng'eni nitiere koro ng'ama inspire seriously sama wuoyo ni. Okay, konwa ni what are some of the challenges misebedo ki meet this journey of music? Okay. Music industry has a lot of challenges. Ma ka idwa ni mondo idonje music industry. To the first thing manyaka ng'ato kuongo ng'e, nyaka kuongo ng'e gima idwa ni tim. Idwa ni kuongo ng'e style mar thum idwa ni tim. Kiseng'eyo style mar thum idwa ni tim, to tim research mari mondi kuom thum idwa ni tim no. Ang'o motimo? Ang'o madwarore? Mondo migi kumigineno. Koro one thing manyalo wacho as an artist mase meet, most of the challenges ma wabedo go kaka jo rumba en ga the other artists. Ma awacho kaka ng'at madwa ni mondo play ni guitar, ng'at madwa ni mondo play ni drum.
Mako challenges ma wasebedo kawa face. Yes, mano challenge wasebedo kwa face. Mara ariyo to is obvious ineno kaka koro restrictions masani nitiere for live performances. That's another big blow to the music industry. But no say goal curfew. Also goal curfew, but ingeni curfew wo goal. But COVID owuon. Oh, exactly. Enti ingeni poko gole. Enti osechanji. I reminded to our audience that you keep on sanitizing, put on your masks because you know very well, or stay away from crowded places because it's real that we have a COVID-19. So everywhere where you are, ensure that you keep and you continue observing the MOH rules. Is it MOH? Ministry of Health. I'm not wrong. Right. Oh, Boni kopogore gi jorumba. Yes. Benitiere jok moko mago maybe ohangla or any other type of music mabe you long yani you desire kaka gi work or maybe kata kwa donje film mar ohangla kata gospel benitiere ngat moro minya wacho ni I like this guy maybe sometimes inyalo bedo mi listen to thumbene. Okay, an thumbewa mag joluo awinjogi mang'eny sana. Awinjogi mang'eny sana. To oyudo ka most of thumbewa masani gibiroga with time. Oyudo ka artist ni okawo this period to after a given time kendo koro onge. Koro an tiere artist ma sani playlist na antiere gi Tony Ndiema. Antiere gi ng'anene Jarapogi. Okoth Jarapogi. Awinjo Prince Inda. Awinjo Emma Jalamo. Awinjo Eli Toto. Yes, awinjo Tony Nyadundo. Tony Nyadundo has been in my playlist. Nyaka no chak thum. Are 204. An nachako winjo Tony Nyadundo 204 makora chako hero thumbe mari sanda giera the first album. An wacha kamera ka jite winjo ne I like Tony Nyadundo kaluore gi mavazi. An ber na ka aneno hangla to jama chorwakore kama chapona paro na ndalo mana mielo ramogi. I love that. Mano nyalo miyo kaneno kata ka Tony Nyadundo ne siaya kaka ndalo mora this year I just branch madonji kanyo tayudo ka adiero rwakore kaka kama chawaji ni manager luoma podo keep the original attire maro angla. You know. So I also love him. Ana awinjo thumbe mag joluo. So long as ni nitiere ng'at matimo thum maber. Anoka bagwa ni nitiere thum ka thum nitiere gi time miwinje to gi seche miwinje. Nitiere wer ma gospel. My favorite gospel en Bisira. Mar Mary. Bisira. Bisira. Bisira ruodho mondo kikapodhi. Bisira ruodho to lweny wuotho tok chien. Bisira pile mondo chupa nemo. Hey, amen. Are you an SDA by the way? Ngena watu ni kibiro nyaka pinji gini. An SDA. You may handle go yourself. Yani in jama morma mpole. You don't want to get moko mang'eny. No. An SDA. Okay. An SDA. Emonyuola madonge be mapod antiere. Married or single? I'm married with a kid. Or with a kid? Yes. Okay. Mano ber maratari. Ingama winjo wa oko kanyo kiki wacho ne jathumonge families. Most of our joluos are responsible. And jothumbe masebedo ka hoji ga yudo ka they have families. Yes. And I appreciate that so much. Ka apinji kwa tieko o sane ipuonjo tigo thum koso I based on thum kende koso you have other side hustles? Apuonjo tago thum. You're a teacher? Yes. I'm a teacher. You go to class, eh? I go to class, I teach. Employed? Yes, but not full time. Boni Nyaila jok mawinjo koro ingeni maber ne wuogi japuonj. Ya wuogi japuonj iluongo ni AKA good morning. Akegi momiyo japuonj chakare good morning. Apa ni gin jok maber seriously because they have to know your welfare. Ichiwo nango. Yani it is nature of japuonj. Ongeni most of the lessons magokinyi kidhi nyaka go good morning.
Koro ji Very good morning. wacho ni Kada japuonj mok deliver. That's what it was saying. Kada japuonj makech. Though do ko good morning ko jwado wange but nyako goe. Yeah. I'm also a teacher by the way, so it is a pleasure to meet you. Pleasure. So we are teachers. Pleasure. Koro sani wanya wacho ni thum a side hustle but main job is teaching. Main teaching. Main job teaching is side hustle. Teaching side hustle. Then music main job. Koro music side hustle teaching main job. Koro depend ge time. Depend ge time ge kake dwani mondo. Exactly. I get you. So I treat both of them as my profession. Or we can as well say that both of them go in tandem. Yes. Itimoma titimoma. Yes. Oge gimoro niketo mani side hustle. I like that. Mano luongo ni Bonny Nyayla, inyalo maybe miyo ne inyalo penje question midwaro kumidware kumora mora ma idwa yude ang'no koni kapok wawuok ka endi. Bonny ensure ni kono gi kaka gi yudi. Okay. Maybe your social media handles but kapok imiyo gi mano adwa ni imiya a word of your word as Bonny Nyayla that maybe to both fans, audience and anybody maybe that may, ingeni one fans ka endi wanyaka gi jok mo hate by the way, but they always follow you. Don't gi hate thing gigeni but they follow you and maybe gengiyo ni ati Bonny otimango kawuono. So I want you to take this opportunity, at least you talk to them, make your word. Okay, and gima nyalo wacho ne fans maga maluwa mohero thumbe matimo. Agonu erokamano maduong' nikech 2018 kane achako keto ginena for the first time. Mane apost thumna for the first time. To mayao channel ne an gi subscriber ne onge subscriber paro. Zero. So as we speak, I have 2,000 plus. Allow 3,000 subscribers. Kana keto ga wenda mokuongo ne aonge ga gi view kata chiel mano YouTube. To sani wenda mana keto like 2 months ago until gi 65. Almost 64.5 thousand. Yes. Ma walao 100. Koro jogo ginji mang'eny ma kadhi ang'iyo ga kata mana YouTube mara tayudo new subscribers, new viewers mobiro manyien. Akgone giero kamano kendo anyiso gi mana ni gimeda dhi mbele gi support talent marwa mantiere godo ni. Koro jogo moheta anakonu giero kamano nikech nitiere story moro mane asomo ga article moro. There's an employer mano employ G 28. To kano employ G 280. Yes. Koro nodhi oketo ga comment section. Ma jogi everyday ne ji dhi to keto ga kuome company ne. Ngata mano ndiko ne ga post noriembo. Mano puoe noriembo. Koro kisiko ini ber timo kama jogo mane dhi to nyise ni boss obedo kama lakini you need to change on this. And up no dongi 10 to nyiso gini une jok ma koro jok ma timo na appreciate gi. Appreciate gi nikech samo biro miya negative feedback tabro dhi work on it. Nikech moko biro koro nitiere moko mibiro yudo ka feedback gi momi ma negative no en gima ok nyal konyi nani ngane to timara nade ngane to ng'ato nyalo biro kone Bonny en jaluo ok obede jakikuyu. Koro ng'eni mano to en gima biro neno ni mato ok anyal change. To kobiro yes kato bro wacho ni Bonny en ja Kenya ok obede ja Uganda. Koro mano en gima ok anyal timora nade ok anyal change. To kenda biro neno ni mato en ng'at manigi
kiwachne moro. But ng'amo biro nyisi ni iwer kama lakini sauti ni rach, tim kama koro kiny kidhi tibedo tiwinjo wendo wacho ni gini to nega los kama. Koro I welcome all of them. Yes, we appreciate so much. Mano ilongo ne Bonny Nyayela, iwinjo maber ne your enemies at a given point gimbe gimiyo ibedo gi nguvu moro matin, kendo ngeni at least gine ma nyalo miyo ibed gi energy mar to improve several things. Kopo ni ati ina gi jok ma positive te to at a given point they can mislead you because a moment mangato siko ni bwano mari romo ini ber onge energy me the medo. Ibro chako chai. I've learned that and I really appreciate. Odonge nyamiyo na jogi contact gi mondi konda ne e thumbe ni misegolo. Mane minjo ka moriga sana. Yani ingeni angeni onge ngamanya golo thum marach. O Kenya this studio mi gol gi marach ni. Kata natimoga comedy to comedies gate becho. But nitiere milungu koro ni favorite. Yani isete ibe makata imbe kicha kibedi iwinjo ka ngato winje at least inyalo buonjo manyiso no mori. To gi moro mabe ka ji winjo to you take it normal. Okay, contact sa mokwongo en 0711 129 828. 0711 129 828. Koro kidwaro kata ni angeni nene warome WhatsApp inyalo yuda kanyo. Then WhatsApp. Yes, mano mar WhatsApp. Kata Bonny Nyayela namba ne mar WhatsApp man piny kanyo na ina. Then Facebook ibro yuda Bonny Nyayela, BONNY. Bonny Nyayela. Then YouTube Bonny Nyayela. It is the same. Instagram Bonny Nyayela. Then Twitter and handle mara at BNyayela. BNyayela. Koro kanyo ki gine tibro yuda. Then my favorite song en Nyamasai. Ki donje YouTube the search song milongo no Nyamasai. No, Nyamasai. Yeah, Koro Nyamasai is my favorite song. I dedicated that song to my wife. Is she Nyamasai? Yeah. Really? Yeah. Oh. Koro I love that. Koro is my favorite. Yeah. Those songs got tended aero. To aero ga winje nikech nitiere puonj moko seche moko ma winjo ga kadonjo. Yeah. Nyamasai or Nyar Masai? Nyar Masai. Manya kanye dhi nene. Nyar Masai part 1? No. This one? This one here. Nyar Masai. Very nice. Yeah, that's my favorite. Nyar Masai. Mana kaka neno endo podwa dhi mbele gi Bonny, kendo aneno maka koro wachopo kumwa tieko, but wadwa watiek gi the favorite song mare. Bonny Nyayela. Okay, chwadna live matin, Rumba matata. Hirana Nyamasai jaber awachnie wach moro mama miya iti jaber miya pachi lerna miya chunyi nyadundo mama asega fwenyo in special engimana nyagile osiepna mama chunya bonjo pile kawaromo jaber wagoyo mbaka waparo irawa chunya bonjo pile kawaromo jaber wagoyo mbaka waparo irawa. Mane luongo ni Bonny Nyayela, inyalo dhi e Facebook kacha en Bonny Nyayela, idhi e YouTube kacha pod en mana Bonny Nyayela. It is the same name mutiyo godo both YouTube and Facebook and Instagram. Is it so? Yes. Yeah. Where no endo iluongo ni Nyar Masai. Mas okutona katoro. Salin abuga. Ini
chunya Iparo nyamamae ine mimoro chunya nyamasai ine mimoro chunya nyagiritai ine mimoro chunya daktarie ase winjo nyaka wer kanyo ni en doctor. Wapinya kudumu nyaka chiel kende. Heshima kwa wazazi, moro chunya heshima kwa ndugu zangu mama. Mago wende mamit makata koponi okete skiza gen gik moko ma flow mamit. Yeah. Manya entertainji. Yes. Imbe se register gi skiza? yeah. All of them are there. All of them kataki donje YouTube to nyamasai wer mana dhino skiza code mare en 5350954 yes koro wende gate nitire skiza yes Bit para tari. Yeah. Minyalo timo kidhi e YouTube ineno kondek gi piny kanyo. yes skiza codes andiko kanyo te yeah skiza codes are there. Yeah. And sama wuoyo kodi ni anadhi keta ngwen. Atem kiri ka chaka loko month ne achaka meda ngwen. Erokamano. Ansani kuna robira Bonny Nyyaila Damo. Erokamano. Bonny Nyyaila ago erokamano ahinya kendo it has been time kwa manyore. Yeah. Apa ne mana commitment mar kake kacha. Mana dia. Dairu vika yudo wasani tech maraj. Bane ki maduga realize. At this field makorine na timone. Yes. Yuda ngatu mondo mi bed kode kama is very very difficult. Ma koponi okena ina ngatu moro man gi humility. Ma wacho ni bwana anasetimo collab gi John Junior. Omera buka ne 1 month before. Doka yudi. Koro I appreciate so much and wadwaro wasani wabed jok moko madongore because samageri imbigera because it is true ni doka bit kagi microphone kenda iwinjo. So as I promote you promote me. Sure. And that's what we should imitate as artists, not only Luo artists but Kenya artists, Kenyan artists, so that we move together. Okay, adhi luongo team jok mono biro ko jok mono konye technical mondo wawachuru kachate kwatieko ne every Wednesday to live na MC Omari. Bonny ine makungi wacha negi ni kendi kaka the guest. Every Wednesday to live with Omari Nash. Hey! Jabu ito me. Aya, team yote ubiro koni. Yeah, koro my team makawuono ne wan godo ma iluongo ne odhi wacho nyinge bwana wajige Mapunda Jasunga wuotho gi Tela Beach achiel nyono piny kidogo tu. Mato jasom comments ungega kirwano kamo irio som kawno japeto koro ndiko ne chon japeto you should be oningo bede imiyo jogi namba na ndek kacha koni ko na nyiki kiwach malong to okadhe wacho malong ahinya iluongo ni MC Japeto. Aya, kuro wajuru kachawate ni every Wednesday tuko live na MC or with MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Bas. Wagono wero kamano manaka kuneno no endo wachakoro muru kendo next Wednesday kaka wono twagoero kamano ne wan gi Bonny Nyyaila. Mara kedwa uru nyamasai wetie go bodho. Pole. Ine mimoro chunya. Ngoma taratibu. Ngoma Bonny Nyyaila. Ebu shikilia Japeto. Shikilia. Aneno ka jiwacho ka chania wagini metia wanoku thi nyaka saboro. Aya wasari koro wadwa rendo. Hey, saboro. Japeto ndi wacho ni thumani mamori cha kabisa. Thumani mamori cha kabisa. Dichol. Aibe ketwari dichol. Bonwatie gilogo ni dichol. Jene Kionge mama Bonny Nyyaila. This is Joe. Oh, One of Joe Wamozi.
Mano to bago. International. Yeah. Iluongo ne Dichol. Dicho. Umesema umeniroga. Kiera ni nyathi mwalimu. Era ni nyoka la pima. Bra, hold on. Mano iluongo ni Bonny Nyayila, yawa gigi ok dang' watieki. Piny oselel, otini medo gi nindo. Ing'ama osewinjowa, dhi kacha chaendo mondo subscribe ne Bonny, imed play kaka idwaro. An personally ago erokamano kabisa. Iluonga ni MC Omari Nash, dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tigi. Minyalo dhi mitimonwa kaka wasani, inyalo dhi kacha subscribe na kaka Bonny osekoni ng'e media sites mage. Bende iluonga ni MC Omari Nash, manya kumora mora. Chake Telegram, kilogram, milligram, lilileta. An kanyo iluonga ni MC Omari Nash. Thank you so much. Waromuru next Wednesday.